Victor, gimoro kendo ma wan kaka ojende matindo nyaka koro watim. Nyaka wago siasa maler. Siasa maleo. Siasa maonge anjawa kendo onge dhao. Nikech kawuono jok mantiere mbele ka giwuok to wadonjo. Seche ma wadonjo ni to wabiro gi siasa mane. Mane momiyo anawacho ga ni wago siasa ma is agenda based. Idwa timango sani kaka anakoni ni anigi group miluongo ni Team Reset. Yes. Team Reset Queens kata Team Reset en ang'o ma watemo timo. Watemo loko gigo ma ji oseneno maricho mondo obedango obed maber. To wa factor kaka Reset Queens aniyo niya to teenage pregnancy ere kaka dang wawuo gi nyidendni matindo mondo mikiki gidhiere teenage pregnancy. Nikech teenage pregnancy ni emibro yudo king'iyo jok mang'eny maonge kipande gin jok mane ginyuol ka gitindo to gidhi katedo. Iwinjo. Koro mano miyo gibedo ni gionge opande nikech kanye kuma ne gichakogo. Okay. Iwinjo. Koro seche ma wago gigi to wang'iyo ni to jowa to chal nade. Koro as youth kaka jomatindo wabed gi agenda makata kanyi jatelo biro odwaro biro nodwaro kura ti ipenje ni to inta agenda mari to en mane to nikech wawacho ni wawuok e siasa mar tibim gi tialala wabire siasa mar agenda in agenda mari en mane ang'o gang'o midwa nyiso jopiny kata midwaro ni mondo mi watim ang'o watim temo miyo wan wa reset Kenya wa reset Nairobi. Yes, 1 minute on that. Yes. Anna Paronia wan gi yude wa matimo gik mopogore ndie youth ma ni social media walok space ni mondo okel nwa wa kaka wan gi yude matimo tij security we beta ni ine gym irito jatelo on Friday idhiro ne ji tidok e gym on Monday to Friday wabed gi group mwanya loso security group ma security matimo training maka jatelo biro wacho bani kapok ikaw watu wuoge chairman kwa gole ni ngani rito ni ngani to mae budget wa so that kata kadi politik monego nyiunu wacho ni wadwaro kama mondo mi kiko bedne yoare actually mondo bedira kelo gorok mar ne dano gore ni ka jatelo biro dano gore ni idhirore nikech bobedo ni ani maendi team achiel ni nyalo jatelo group achiel mar security ni nyalo golo jatelo ne Victor golo jatelo ne Beverly golo yudo ne Beverly Victor so gidi tije gi ma professional onge dhao gin tije gi just to protect jatelo magun skoro ok donji in between makelo ne ji kikala vijende wagi wanyalo ko timo kamano Victor kata mana dhiruok mar gorruok gi kor gwengi buru rumo ka ine bora sector yure uru kolunguru dhigo tit na jatelo mbele ka udhi kama kata 5 kilometers yisini kwasa go tit fulu rumo na korio wange nikech joge odich kodi kapok gitieko tich katika tich tip koro enende go dhimu Nairobi ka oloro sim so wabedu focus to agenda wa mane pacha maduong koro Victor ame dakika chiel kende nyakwa na mugodo dakika moro mo ochiko chopo kanyo saa 4 mar okinyi makawuono mana medo ngiso jokanya namne sani koro to bengi mar Coop bende oyawo thuolo mar kawo hola wan kanyo kod yor kawo hola mar simb ong'we yamo kada mobile loan minyalo kawo tinende inyalo holo nyaka selling 1,500 nus milion inyalo yudo kokalo kuom mobile loan kod Cooperative Bank kata bende pesa mathin mogik minyalo holo en 1,000 ibiro yiero ni to idwa duoke kuom thuolo mandalo adi dwe achiel 2 kata 3 koso mane mobile loan kikawo kod Coop Bank onge security mora mora mibiro kwaye gimisingo cha onge inibiro mia mana kod sim mar ong'we yamo e yo mayot mokalo mana momiyo wacho ni sani koro nyalo yudo konyruok bila kiulizo mana kod Cooperative Bank we are you back to school weche ng'eny weche mag pesa weche gi mag chako higa tidoro pesa Coop Bank ema nigo fungu mabiro konyi Chomigingo usieko ae mbangano